during revenue collection is overwhelming. Wacho ni buru madum. Wacho kanyo ni nambokana. Aya, Tomo Nyango mar mbalariany Marongo musadalo nyosido. To be nitiere ng'eyo mar osuru monego choke higa ka higa e pinywani kaka ne Osido ne wacho ni. Aparo ni gin mana targets. Targets are based on past performance. For example, kanichiwo kawa lose weche kaka building permits. Kanichiwo for example last year permits madhi kata mana 80. To koro nitiere trajectory minyalo bedo godo. Kagin kaka for example kata mana stalls manoger. Mabe pile wanno kiyawo stonde nyaka jatelo mar piny maybe county moyawo nyaka stall. Tich moripo be ni MCA matiyo kata mana governor. Omiyo mago e kaka projections itim. So ka osetim projections to be negi guide. Tingeni samitimo nyaka budget mar county through the CIDP. Tungeni projects ni programs mag county. Every sector normally gives its programs kata projects. So king your trade and industry to give wacho ni wawach kata ni aram maena sembo en rarieda as an example. Ni chiro ni wadhi gero gi to gin chiro kata mana 30. To kwasa gero chichegi to jogo madhi tiyo kanyo wa expect ni sama gichulowa as a county to each stall will pay for example kata 60 shillings. Koro mano bende konyogi. Ni every day ko chulo 60 to in a month in a year kata mana for the term of the county government 5 years ango gini mawadhe yudo. Miyo mano e kaka aneno ka samoro iti.